Bade ma Homa Bay no bago puonj ne jopiny kaka ginyalo konyo kedo gi masiche mapoya kaka yono ni oduok chien kwan masiche mathoro juko kendo hinyo jopiny e kaunti no. Jafo Morale Beach ni gilegre kwa e kaunti ma Homa Bay. Riwruok mar Kenya Red Cross kuom higni 60 sani osebedo ka chwalo kony ne jopiny e kinde mag masiche mopogore machalo masiche mag mach, masiche mag apaya, e kinde masiche mamoko kama oting'o nyaka siro oganda kinde midhiero mag oula e gwenge mopogore e pacho ka. Riwruok mar Red Cross e bade ma Homa Bay bende osebedo ka chiwo sir ne jopiny e kinde mag midhiero ka e kinde ne mag dhialo higni 60 nyaka ne Red Cross chak tijene e piny Kenya ne gibedo kod thuolo mar chiwo puonj ne jopiny kaka ginyalo reso ngima e kinde mag masira. Coordinator mar Red Cross e bade ma Homa Bay Samuel Omondi wacho ni thoth masiche mag mach e udi ikelo gi muoch mar agulu mar gas ma en achiel kuom puonj mane gimiyo jopiny kaka inyalo geng'. Dhialo higni 60 ma Kenya Red Cross osebedo ka konyo godo oganda e piny mar Kenya. Kaka Homa Bay branch ne wabedo kod wuoth miluongo ni Power of Humanity Walk. Mawa wuotho ka wapuonjo jopiny kaka ginyalo geng'o midhiero kapok otimore. Watimo nyasi machalo kama, wakwayo jopiny ni giriwre gi Red Cross. Red Cross en migawo mar oganda. Inyalo join Red Cross kaka volunteer kata kaka member mondo ibed achiel kuomwa mondo wariwre e kony mwakonyo godo oganda. Riwruogno wacho ni nitie masiche mathoth minyalo geng' ma ok otimore, kata kamano jopiny ok osebedo ka yudo puonj malong'o e wi kaka ginyalo geng'o masichego kod bende kaka ginyalo reso ngima e kinde mag masira machalo masiche mag mach, masiche mag apaya, masiche mag nam e kind midhiero mamoko. Wachiwo ngima ne jopiny. Sama ichiwo ngima to in bende iyudo ngima. Wachiwo ngima seche ma wayudo accidents e yore mag ndara. Wachiwo ngima seche ma jomoko yudo accidents e yore mag mach, seche ma jo yudo accidents e yore mopogore opogore. To wakwayo kawuono ni jopiny duto mondo riwre kodwa kanyakla, wabed e chama achiel mar Kenya Red Cross mondo mi wabed thuolo ka wanyalo chiwo kony ne jok mopogore opogore. Riwruogno bende tiyo kanyakla kod riwruoge mamoko kaachiel kod sirikand kaunti mar neno ni jopiny moyudo masira oresi mapiyo kaka owinjore kod bende konyo geng'o masiche manyalo hinyo jopiny kata bende gin kod pek e kinde ma gitiyo tijegi. Achiel of challenge maduong' ma wan go en ni jopiny paro ni Red Cross nigi pesa mang'eny ahinya ma ka wadhi irgi mondo gikonywa wa fundraise together nikech resources mwa biro go e oganda en resources ma wuok kuom oganda. Koro nitie kaka one structured mondo wa partner to resource mobilize from the community. To ineno ng'eny seche kwadhi piny kacha to ji paro ni wane mowinjo wamigi. Government ma Homa Bay recognize importance mar Red Cross e Homa Bay ka. Ma Governor marwa, Her Excellency Gladys Wanga, e patron mar Red Cross e Homa Bay. Mar ariyo, osetemo matek ma dwe mokalo notemo momiyo gilo ma gidwa gero regional office mantie malo kocha mondo gibed ni ka gik ma gi provide Homa Bay okan gi e kaunti ka ma ok ni giringo gidhi Kisumu eka giyudogi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.